Jodak e gweng' ma Entarara mantiere Loitoktok e kaunti ma Kajiado koro odak gi luoro kaluwore ni jokuoge matuch apoya nono makwalo apikni kod jamni mekgi kasto ringogo kochimo Tanganyika. Wachore ni kwan mar dhok kod apiko medo dok chien kaluwore kod kuono kendo jotich e alworano oluor ni gidhi lalo mwandu mathoth. Jodak lero ni dhok kod apiko mekgi ema ikwalo ahinya, mano gima miyo giluoro ni mar gidhi bedo gi kwan mamalo mar lal ma mwandu kaluwore kod mwandugi ma jokuoge go ringogo. Kata kamano ginyiso kaka obila onindo e tijgi ni mar gisebedo ka gichwalo achije moko ne obila to onge okenge moro amora ma obila osekawo materogi e tesend obila kata kawo negi okang' mar chik. Kumekuwa na wizi wa kuku na wizi wa mbuzi na pikipiki. Kwa wiki moja tunashangaa pikipiki zinaenda pikipiki 3. Wakazi tumehangaishwa sana. Mbuzi zinatolewa mpaka kwa nyumba, zinafunguliwa mpaka wakamba huko unachunga, umefungia mbuzi yako ikakule malisho. Mbuzi inaondolewa ikuwe inakula. Wanaiba usiku, wanaiba mchana. Kwa hiyo tunaona kwanza usalama pande hii ni kama iko chini kidogo, na tunaomba serikali imarishe usalama zaidi. Wadhi nyaka